Miyo moro majegni 32 ochuoyo monego chuore majegni 36 ka tongona moro chiro ma Kapkwene kaunti ma Bomet. Jatend obila kaunti ma Bomet Edward Ibwaga wacho ni achichno manyinge Sharon Cherotich ne otoyo chupa mar kongo kendo chuoyo godo ng'ut jaode. Dichuono no wito ngimane e kinde mabende ne rikiringo kode e od thieth ma Tenwek. Obila wacho ni poko yang malong'o gima dine kel gwandruok e kindgi kalure ni ne gitongo na kanyakla kapok ne gichako gwandore. Achiel kuom jotich ka tongona no Faith Chepngetich mabino ng'ere koda nying mar Titio wacho ni achichno ne oringo molale seche mabende jopiny no por kuome tok timo tim makuch makamano. Ringre jagono ne osetere kar kano ringre jomotho ma Tenwek Hospital Mochari. Mane mabendo kelo giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi lak sechegi to magi thund weche mabende ne waikoni.